duol mar bajet mar uchumi ma kaunti ya Murang'a ochamo ma kawuono mar donje apisi. Nyasi manotimore apise mag kaunti ma Murang'a. Duol noting'o kweth mar johala matuklu kaachiel kod jolony ma ochamo buk maya e kaunti ma Murang'a. Oyere Governor ma kaunti no Irungu Kang'ata ka Jakom kambi mar Media Services SK Masharia en achiel kuom jokanyo e duol no kama moko oting'o ja ohala Peter Munga mar bengi mar Equity kod mamoko. This certainly affirms that I shall always feel and deal to serve the people in the public government in the position of member of Murang'a County Parties in the economic forum. That I shall diligently always champion duties and perform my functions in the same position to the best of my judgment